Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Bas mana kama nindi nyakuro mga juang eno kini ni mana makare mbe waka uthulo makere marwa kini machigne hinya hembaka nindi kata kidi ni mana machal mar piny wago mpaka ka indi kodaka Charles Osako Junior mabende endia kanyo kata bende en achiel kuom jogo endi bende nitie piny owacho pacho ka indi mano mar Kenya Kwanza kagi thul ni endi baka moro goyo en kotendo kodaka wach mano mar timo andika na mar oganda weche gindi kaka jolut kura kata wacho di voter registration obiro go mpaka kanye indi ka piny owacho ni koda kadwaro mano mar ndiko oganda mabende romo 60,000 ka milion 6 kata kamano yudo ka kwando oganda matin ahinya mag jo Kenya ama bende osiwuok oko mano mar nyiso dwaro margi mondo megidhi gindikre mai gi mbaka modwa goyo ni tang'o madipo ka nyalo kelo pek tang'o monego bed ni koro tetimo mondo mi bende koro to wane kaka wanyalo chiko yone di mano makare par malongo ni bende kubiro mbele ka chande wadhi bedo kanyindi koda ka mheshimiwa kako bende mabende wadhi godo mbaka weche bende opogore kumano gi thuolo ni endi wago mbaka endi koda ka Charles Osako Junior kadi machiegni. Erokamano ahinya. Chiwo maber. Erokamano ahinya Sako. Machiegni ahinya nyalo jiso aneno ni to weche gadi bako mag timo ndika ne oganda jo Kenya. Chalo nade nyaka gi thuolo masani endi. IBC ni to lando ni wan gi luongo ni continuous. Continuous en process madhi mbele. Nikudo kochung. Wan ga gi yore ariyo mag ndiko ji. Nitie luongo ni continuous voter registration kod mass voter registration. So continuous en ni oonge gi deadline. Mass chani lande ni mass voter registration chakare this month to rumo this month. So sani wan gi continuous kech pok wachopo ang'eyo ni mass dhi biro ka koro wan wachiegni chopo machiegni gi yiero. Kech wabiro bedo gi kama koro ing'ado ni koro mae deadline mar ndikruok. So ing'eni gima nyocha kochak manyien joma moko ka pod nitie kintam oganda jarateng' ohero gimoro miluongo ni last minute thing. Nyiso ni gimoro daka mogik. So at least watemo pod gayogi kata medo jiwogi mondo mi gi register kata mondo gindikre kaka jogo kura kendo joma maonge gi kipande be mondo odhi okaw kipande nikech ok inyal kawo kura kionge kipande. And mano be yo modelo kogoro pinywa mar Kenya. Mano yo mobolo kogo pinywa mag counties kata yo mobolo keto jotelo maber e tich. Yes. Nikech ok inyal go ni MC moro rach tionge gi kura. Yo maduong' nyalo golo go MC office en mana go kura ne ng'ama idwaro. Nikech ok inyal gole gi yo moro amora mopogore gi mano. Yes. And be yo maduong' be minyalo duoko go MC office kata i governor office kata president office. Ok inyal oiro Ruto to tam kionge gi kura. So nyiso ni wakwajowa ni wandikre kaka jogo kura. Kech kura ni mane duondi. Kech en gima ber ka wacho no Osako na gocho ni kaka president na koro neno ka Osako tiyo ni maber. Koro at least ikwano ni kare ni participate e kura teno ber kura ni. Yes. Okay. King'iyo kanyendi nyaka gi thuolo masani endi namba matin ahinya mabende wuok kanyo mondo odhi ogo kura. Diponi samoro jotendwa gi giwegi mabende pok owuok oko mano mar jo oganda mondo mi odhi ondikre kaka jogo kura. Koso en ni japiny bende wach mano mar go kura ni endi ok ochune nikech no asebiro kwago kura to kuchwa be ok konywa. Ing'eni gima timore sani en ni kawuono apani wik mar adek nyaka nche land mwachako mande ni wuok tich kawuono ma wik mar adek nyaka nche land ni mondo ji okaw kura. And ing'eni gwenge moko to kawe ken oka records ma Kisumu kama pod rach luo ka rach kech luo ka you believe ni nyaka chulo ng'ata ka dhi go kura kata ka dhi kaw kura. Ji paro ni kura okaw to ok ni en ohande. Ok one ber kura neno. Nyiso ni jowarito mondo chieng' moro wach ni kech mass continuous ndo pod ok ni miloro. Jowarito mondo chieng' moro wach ni kawuono to mjumbe makamano ogolo bas kata no choko ji mondo odhi okaw kura. So ana kwa jowani
ber kura ni en ni ndara men ora chikoro gwencha kura ni manyalo loso ndara hospital marach mi yuago cha kura ni manyalo loso hospital maber gik mi yuago man ni basari ken pesa leo ken tin ken MC ken gawa timore na recha ng'amanyalo loso gino mondo bed maber en mana kura ni omiyo kadipo ni rito mondo ng'ato bi ogolie ot ni dhi kawo kura to kae timo nikech kura moko go ichwacho ni koke gocho ne ng'ato to chal gima igocho ne ng'ama nokidwa kichwacho ni ka leo gi kucha ni koro okadwa osako to kadhi ago kura so pod chal mang'ama go nikech jok mago dware ka to nodhi ogocho ne ng'ama dwaro cha so nyiso ni kura moleo kileo mokigo kura to ok nyis ni koro iowang' ni koro ng'at medwaro chako dhi ne ok igocho ne pod ok igocho pod chal ng'ama gocho ne ng'ama nok idwa cha nikech ng'ata to joge ka ogocho ne in ng'ati ni ore igocho to igocho ne ng'ato so miyo ang'eyo ni jotelo biro biro bang'e biro duogo chien mondo mi wachak iluongo ni jiwo jowa and sani yudo ka wasechako jiwo gi chive jiwo gi barasa liete josiasa kodhi to liete kanisni ka ji dhi lemo nyoro nyadhi lemo kama rombo wajiwo jowa mondo mi jowa odhi okaw kura to okaw kipande jomongo kipande okaw kipande nyithindo manyotiko skul mon manche kokendi machiegni masa mono ko ng'ado kipande oro jomanche kokendi ma pod onge gi kura ijibo chopo kama koro watimo gino ni loko kura be kech sando ko kikawe akawa monde kaso chopo kama koro walacho ni oyawo nafas mar ni kinye gocho Kisumu tia dhi gocho Siaya koro yini dhi mondo dhi lok kuchi kech mano be chiko yiga nikech circumstances samone kawo kura Kisumu nikech nitiyo Kisumu sani koro itiyo ga Nairobi so mago buru bang but sani to pod nyaka wakawo kura wajiwo mana jiwo jowa mos and wakwayo gima duong' wanyiso gi ni e siasa mwadhi 2027 wego koko liel ng'ato rach mar ng'ato no ng'at maber ni nyama keto fees ka ngi kipande gi kura ginyago koko mang'eny onge polling station manie liel onge polling station manie social media ka onge polling station moro mane kamoro gima duong' e piny ni en ni go kura mondo iket jatelo maber midwaro miparo nyalo dhi tiyo ni maber okay king'iyo kanyendi ikawo gi constituency offices yes and mind samoro bende en a challenge akene bende un kaka jomane sirkal be no paro ila ni endi mar ni kwanyalo kete ni en constituency offices for example wawach kanyendi ni wakaka Kisumu Central ka endi okete Huduma Center ka ni makore kawe ng'ato nitiere ma piny kamoro mabende ok nyal chopa koro wawere kata gi town bet nyalo bedo machiegni koro wadhi e gweng' kocha kama iyudo ka mondo me constituency duong' mondo me ng'ato wuog machopo e constituency office otiyo kata mana gi siling 200 dhi 200 duogo manyiso ni 400 mind is a challenge okageni mbaka mane mabende ugoyo mondo mi target maru ubedi kata na kuonde mag liel gi ubedi kata mana ute mag alam ubedi kata mana osiptende ubedi kata mana sikunde mondo dipoka koro jogweng' nyalo yudo service ni mano malong'o malokete e constituency offices gima ng'eyo na achiel en ni jo IBC ote ka pile ni kan tie kata ka ne ko sakada kanyalo manage transport ke gima giwo ga transportation kata insani kinyalo dhi IBC office sani mi dhi kawo ballot lunga the team the clerks juma register jika mi kawo gi masinde ka mitingi mitier gi kata ka bonyo kanyalo kacha gionge gi problem gi man cause gima chando ge ne movement gi kaka gi facilitations mondo mi gini chop nikech ka every village dwaro masinde gi mention ni ko biro so gima nanjo ka nje no ka ethicon man chairman owacho ni unyalo nyuru ka for example constituency ni ungi masinde di register ka wan ga par for example Kisumu Central ka wan gi wards auchiel mention ni in terms of villages ka no pogi ganyang tension wan gi villages apagare ke every village na gi wards are so nyoro ni ka uono wanya ga time ni wigini machine ni railways ward which is a continuous process por kurum sana to wacho ni ka gin machine dare wacho ni wigini machine ni railways ward gi kondele ward so wacho ni ka uono mande wadhi jua kali so ila ndani kingi jua kali machine bubu jua kali kani so inso ni either MCA or any stakeholder to moro moro mokao jogo mondo dio te jua kali kani to gire je staka gitieko kinyo wacho ni wadhi bus park so mano gimo local leaders nyalo timo office mar IBC ko strict ni jogo nyaka bida bede headquarters en kaliponi onge manyalo biro kawo gi mater kech moko ngogi mbok gi kuondego and gi kiek ma jini ti mag yudo ji at that time wanyalo tiyo nje nyaka wacho ni wanyalo tiyo gi market days for example aero kacha aero en Tuesday en chintiro
ka IBC officials nitie awasi kech awasi kuche kama gintie to MP nyawacho ni kauno en chieng' tich ariyo en chieng' tich ahero wadhi wakaw masindi gi water ahero wanyacho ni kauno en chieng' tich rabuor tich abich wakaw masindi gi water rabuor kech ing'e chieng' chiro no ok en jogweng' kanyo kende matimo ohala kanyo nyiso ni ka en chieng' tich ahero to jous dhok mawuok Nyakach Seme biro biro ahero kanyo jous gik moko mawuok Kericho kuma nade biro biro ahero kanyo koro inyalo kata ka en be en nawe ne ng'at machielo masa moto do kalo ko wala chini gilo pokora do gi IBC mandiko ji so nyalo miyo gi nafas makata ku wuyo gi chairman machi wacho ni kawuono wala nyak chakre saa 5 nyaka saa 7 wale ka 1 hour mondo mi joma ko register so ena na gi miluongo ni odwaro gi mobilization motegno gi sensitization mondo wanyis jowa ni mae ber ka okura to wakawe nadi then go koro nyaka mobilize resources matin ke joge nyaka biting gi transport matis mitero ne gi wangi migi soda chelaria de gik matino tidogo so jowa manyaka yiere mondo mi gini otimre maber. Okay. Kinyo kanyendi wach mano mar ID breakthrough no bedo kanyendi no kata jo Kenya ni koro e thuolo ni ne bende kodwa ni continuous voter registration ni ginyalo dhi mondo mi gikaw ID kaka osako. It's a good thing, yes, but bine no kaw kanda jo Kenya mabede podango ID ni kod thuolo no indi kata ni kod dwaro mondo mi gibede gi ID nikech koro golne gi data 1,000 shillings. Ngini ID ngini sani ID ni kama en mane samoro sumuka mabet be yot ngini ntie pinje ma be kata pinje from Nairobi kujo ntie offices moko nyadhi kionge ID kara ntie kunde moko nyadhi kionge ID ID en requirement mokwongo in life gimoro amora medwa kech ID nyiso ni identity card gi dholuo gi kisungu ma samoro jomoko kong'e ni ID no tena en identity card nyiso ni enemy first en gima kwongo nyiso ni ng'ama nade kech oting'o kumiae kuma nonyuolie location ma intie gi nyinge gi ma official kata nyinge gi madieri so ID en gima chuno emo mene kacha ne kisechopo higni 18 to nyaka kaw ID nyaka kaw kipande bed godo koro nyiso ni kata kenti midwaro ada sani ng'eni gik mang'eny midwaro e Kenya ka sama idwa ndikori gi ini nyaka bed gi ID so en gima tinde ji kawo ng'eni opogore chon ng'eni ji nodak adaka manyalo bedo maonge ID no kochuno ahinya sani kipande no ji mang'eny nyalo koso ni ng'ato ok dwa bedo mana kura but ID en gima lazima kech nyithindo masani gitimo form 4 mondo dhie jo university yuro mana loan ga ng'oka nyaka bed gi ID en mandatory sani Yes. and be jigomba bedo kode jigomba no chopo 18 years machak timo achela ria de kibed kode so en gima ber ni nye president ogolo fee mar kaw ng'at pesa kuom ng'ato but mana jo ko wacho kaka mega avega ni kogolo fee mar renewal to jiburo bedo careless of which an kanyo na support but no wacho ni puro buro ng'e ne kako dhi loso nikech coach ni ID ko lal to en gima nyalo dok wilo no nyiso ni nyaka kaw ID ta wito nikech nyaka bede gi kaka wanyalo bedo jomorito gik moko bende lakini kaw ID mar wacho ni mar pesa charo konyo golo ni en free koro akwajo wani wabed gi ID and ID ok en gara gimo ne kunyisa no dhi okaw nikech onge gima nyatime piny ka kionge ID onge gima nyatime piny unless ni ng'ama jakuo kata ng'ama timo timbe manjore ma ok idwa ni mondo ibed no ng'eyi lakini ng'ata ma kawaida ma normal matimo gige ma kawaida gi ok gima nyatime piny ka kionge gi kipande omiyo ana kwa nyithindwa mawinjowa kata maneno wasani ni wakaw kipande an maduong' moloyo en ni iwacho ni jinsi ng'eny mar no dhi nene kura ma 2027 nikech ng'eny ni ok nyalo bedo ni ng'eny kata wacho ni dhoudi moko ng'eny ok dot ok nyalo bedo mang'eny kata oganda moko ok nyalo bedo mang'eny koko participate e loko yiero mar piny mondo mi wacho ni wambe no wan dot mang'eny wayiero ng'ane kaka ng'at mane gima nyalo miyo ji wacho ni nikech kuyiero be kukaw kura mang'eny ahinya e ka resources be biro mang'eny ng'eni sani ka idhi gol tok gigite tok continuous gi mass voter registration ibiro koro gol ni to ere kama ji okawe kura mang'eny ng'eyo ni census to the next year in 2020 is it 2029 no 2019 sorry so nyiso no 2029 2029 kama wachako dhi timo census manyien nyiso ni sani pod records motiyo go gin ma 2019 again gi kaka koro ji register nyiso ni resources ibiro pogi kaka ji register be kata ji ong'eyo ni yumeno kaka jo maloko cha thago ni giwacho ni gin kura mang'eny ok gin gi ji mang'eny giwuok ga oko motegno mar go kura wambe wang' ni kwa wuok oko motegno mar go kura kaka dhano kaka oganda nikech jeluo osechani oko ga kura so kura na wabiro miyo wacho ni
jaluo go kura motegno, wamede wamigi kata prime minister, kata wamigi ministers mang'eny, wamigi PSs mang'eny, wamigi directors mang'eny gi positions moko madongo dongo. Onge ga position mimiyo ng'ato oganda moro kaluwore gi namba ma en go e weche mag census. Position ichiwo kaluwore gi namba ma in godo e weche mag go kura. Kiwacho ni nyo oganda kata mana mag counties gi, kata mana mag MPs gi, wacho ni dot ma kama nchoko kura mang'eny wamigi CDF chairman, kata dot kama kama nyo kura mang'eny wamigi komar speaker. So en dot no, ok ni dot ma kama ng'eny mar oganda e weche mag yiero ing'iyo kaka ng'ato go kura. Yes. Erokamano. Ogamane yuyo kaendi mano madundo kasko du kaendi tok thuolo machuok nyakuro moga jwa kik idhi mabor ahinya okinyi masani wang'iyo kanyo di weche goendi mago mag timo ndika ne kaka jago kura timo ndika kaka jago kura kata voter registration ma bende en chenro ma piny owacho ne oketo kokalo kuom IBC duol mochung' ne goro kor mar tong' gwenge kaachiel koda ka timo yiero pacho kaendi. En gino bende dhiyo nyime nyaka gi thuolo masani endi ka ijiwo oganda mondo owuog oko mondo ondikre kaka jogo kura. Waduogo ng'eyo ane kanye roles mago mag josiasa e weche goendi mago mag timo andika kata voter registration roles mag gin ang'o. Waduogo kik idhi mabor. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa.
koro jwang' tiel mano mar ariyo, mano mar chenro ni endi kidi mano mar chal mar piny magomba kaka endi. Osako machiegni ahinya. Wang'ene roles mago mag josiasa, kata ting' mago mag josiasa e weche gi mago mag timo andika ni endi. Awinjo kigwele kanyo endi ujiwo ji. But mano bende is that enough nikech sani endi onego bed ni josiasa giwegi bende osetimo gimoro maduong'ie ma bende samoro nyalo miyo chenro ni mar timo andika obede gini endi man gi impact, nyiso ni oganda ma bende koro inyalo ndiki wanyalo neno ka namba no endi koro medre kaluwore kod tim margi. Bende josiasa timo moromo. Ing'eyo josiasa nitie kidienje mopogore opogore. Josiasa nigi gimoro ni interest kata dwach gi mamagi. Sa nyaka samo wuoyo kode nitie josiasa ma oparo ni kondiko ji to jogi dhi gone kura. En ondiko gi specifically for koche. To nitie josiasa moko matimo ma mondo mi koro medre mang'eny. Magara koro odhi piem ka en gi namba mang'eny. But koro wan gi josiasa moyier manie ofis, to wan gi josiasa madwaro. Sani ting' ma wan go maduong' en ni ting' ni ok en about josiasa moro amora no oyieri kata ok oyieri, en ting' mar konyo piny Kenya mondo mi jogo ondikre. Nikech inyalo paro ni nitie ng'ato wacho gimoro kata maber man chayiego ni ng'ato nyalo bedo ng'ati sani to kiny ok obed ng'ati kiny. So kik ipar ni ko mobilize group moro ke siasa pod election en 2027 dwe mar 10 dwe mar 9 dwe mar 8 tarik 10 2027. So kik ipar ni samoro ok indiko kiparo ni korko sa ok onya kawe ji mondo odho ondiki ni magi joga ito ke mwisi no sa nyalo kore kiny mondo bed ng'ati. So nyiso ni just mobilize ji odhi oko kura. And wana kwa josiasa wan kik wati kode mani waknyise ji nikech wan giro moso jo moyier mani office gini resources. Giti resources gi mar kata inya kata dhi nyaka office ri kuta sa IBC mi wacho ni Nyando constituency wan gi masinde 10 kende to namba ng'eny. Medwa gi beda 10 kech mano ko request, special request. To masinde gi nyalo kelni machak maduong' ni kinyalo gimang'eni gidwaro assurance kuom ni to masinde wa gi begin safe. To joma dhi timo gigi be gidhi bedo maber nikech ok inyal kawo nyathi ng'ato gokinyi kodhiambo ndiko ji to kata pimo dhonge. To kata allowance mo mathis mimiye kata mo 1,000 ni ng'ato koro dogo otiyo mang'eny nikech gimbe gin gi keko ne giti. Bar koro magi tiyo outside office ni onego bed ni wakawo that initiative kata wakawo ting'no kaka wan mar konyo jogi tero gi ground miyo gigo matis ma wan godo kaka jotelo kaka josiasa mondo mi namba cho medre. Ing'eyo ni kawuono ok en tida mo makanyiso ni dani kelo masin wan goyo nguti ni kanya kwala kelo masin kanya kwala kawuono dhi ndikri ni anya kwara kanyo koro chiegni nyalo dhi. Nyiso ni jomoko ntie magada ka in minyise wacho ka in wacho na dhi ago kora ai to koro wach ni winjo. So nyiso ni ka ntie jomoko ma in minyiso kendo to gibro wuok gi teko mang'eny mondo gidhi go kora. Omiyo an kwayo na ni josiasa wa jotendwa montie wakauru gini kaka girowa mondo wamaki uru motegno makata kiny kech an gima ng'iyo maduong' hata ng'eni weche mag county ang'o governor gi to gik matindo nikech ano pacha maduong' en mar William Samoei Ruto mondo mi ka kiny William Ruto dok gimo kadwar Henry en ni William Ruto omiyo gimoro amora ng'eni sani William Ruto onge gopo e oganda Luo kech nok wagone kore ng'eni chal ng'ama nok otiri sikul to ndiko ne nyithinde kore ng'eni kore wacho kata wuon kobedo piny to wacho ni kare ng'ani mana kosone Joluo ne William Ruto kwa kura kameno kana watimore kode kondele ka walawe Migori walawe kure oganda wan olawe to tok mano nokomiyo wang'e ne wan omiyo wawuoyi ma mokwongo yiero first cabinet ka koro jensi gi pok obiro oyiero Walo kaka minister ne to jako kawo wuodwa ma Raymond Omolo position mok miya ji oketo kaka jagoro mongiro weche mag arita kwe. So tok mano ka jensi obiro to wacho ni sirikal ni koro wariwuru ji kamoro achiel. Positions mapok notim no actually before jensi bene wan gi the late CDF Ogola okawo positions matek ma ng'ato ok nyal miyo ng'at mok jadala gi nomiyo wa before jensi kendo wang'anyo to miyo positions be ok omayo wa kech ng'e jomoko nyalo wacho ni ka koro joga miyo ka position to kidwa no ber position mar PS kare wamagi wang'anya be wayanyo Ruto be ok omayo jogi positions ochako biro kata ok jensi chako miyo positions madongo kendo keto AG omiyo wa budget omiyo wa finance omiyo wa energy gigi to omiyo so nyiso ni sani endi koro waonge go Ruto koro onge go kwa kako oganda wan mwandi go Ruto to Ruto be kaka dhano ito manya wacho ni manya miyo gi nikech ni situations ema ne obedo mag jensi ang'o gik moko ncho biro yamo moko biro kanyo motimore koro gini koro Ruto keto wa mtego ni to 2027 kako oganda
wale ka wadhi duoko lweto nikech koro wato koro onge go adier ke makene ka wuono kata Ruto kinyo yier moko mie koro to mawa positions kite ok wanyal ywak kaka oganda luo anyiso ga jipile ni Ruto koro keto wa target oketo wa e ukona ni joga semi positions so nyiso ni kaka jok oyier onego waket ni wagombo nikech onge be guarantee ni wadhi bedo gi chairman ma budget 2027 onge so guarantee buma bedo niya ini ka kura wagoyo 99% to Ruto ok nyachio go kinyo wacho maber ni koro joluo go 99% but koro piece mar indira ni wagola ket ng'ane ok onyal wakaw minister and ko wago kura maber to we might end up ni jok mani serikal gi bodo ngadonga e positions gigo but wabedo gi moko so mando kora pona our leaders ingeni be ananyiso gando ni gima duong' makwongo wawere go nyiego gima inyo jaluo ahinya be nyiego mabe nyaka wache TV ka ingeni jaluo ka in gi dhiang' nono ka dhiangi onyuol to instead of biro kwa ichak to como ni dhiangi ni nyathine otho chak ibed mondo ubed maromre ni umodho situndi ute so mano be wan go gi mano be shida ma wan go ka so anakwa ni sanie emone go kawo kura mang'eny kabisa kichacho ni last time ne kura 1200 no nindo no 1000 mang'eny nikech no yonge 1200 but koche karibu 1300 1500 gino ko kura so my time wa kawo kura mang'eny to mobilize jowa to ni Omabei 90%, Kisumu 90%, Rongo 9, Migori 90%, Siaya 90%, ogo kura ni William Samoei Ruto. Mara koro dio bede mesa gi jogi. To kara manariyo nyalo wacho ni His Excellency. Wata koro wadi deliver ni kendo. Koro sami poko cha. To medwa position gima. Okinya kwicho ka onge gimi kele mesa. Tiparo ni ya kaka wuono jo wako ka okora. To jo Mount Kenya ka okora. Jo Baringo go Rift Valley no ka okura, jo Western no ka okura gi jo Coast gi jo Northeastern gi jo Eastern mo jo okura maber jo luko ko okura. Kama mo 2027 in ngadi ni bade pod bedo minister ma finance. Onyalo wacho ni bade nyitiyo maber. To ng'iane ko kelu data. Kech ko piny pogo gi data na nyisi ni piny ok pogi gi namba mang'eny. Piny pogo gi kaka ng'ato okura. Nikech William Ruto gimoro dwaro sani en go okura. To obo wacho ni aje dala jo luto niche miyo position pradongo ndi. Toge gima gimi koro to ne ka giwuondi sando koro kedwa kura wato no amiyo nikech gima be Ruto play go kura mang'eny be konyo gi ni succession politics ma 2032 nikech ngin to kose ye Ruto koro gima koro dwaro malongo koro manso ni koro gima dwaro maduong' en to riwo jo Kenya oriwo piny Kenya mondo Kenya obed kamoro adiwa kamoro achiel maka dipono wuok any president ma wuok ga madhi ga pacho ma koro tiko tamne ok nya gombo ga wuok gi koko kendo kiseng'eyo historia gi sasa kada neno kama Uhuru sama no kodwa ni wuog gi kwe to los ni succession en mano Uhuru no koloso mare chamo chomo yo ahinya to king'iyo kaka Moi no loso mare kane oseyombo ng'ate to odhi oriwore gi Kibaki piyo gi kelo kwe neno kaka Kibaki kane dhi dala to loso succession maber go Uhuru mo gi kelo kwe so the same thing Ruto nyalo dwaro nikech onge ng'ama nyago mondo dhi dala to chakitage ni kene ino ka Mark joge president keno odonje ni president no ka ogini odwa ni ng'ama biro cha bedo ng'at maber mabino ko chandra ndagino gombo ni kotieko to retire ka piny ne oriwore kamoro achiel so Ruto nigi tich matek mar riwo piny no kanyo wacho nyoro ni osetemo osemanyo jok modong kendo no wacho maber ni pod odhi manyo and I believe in the next 1 month ibono ka chak jomoko ntie gi jok donjo serikal joma ni opposition ok no dware mondo obed ni keno oketho position no ogombo ni mondo at least Kenya ng'ato fail kech bedo position no oyot mana kigo koke kor ewi microphone ewi gari to teka ko reality mare no tek adier makende ni bedo position tek jomo se bedo position buru nyisi that is the reality to sami bedo wi gari kucho to yot nikech iyudo nafas mar wuoyo gi jomo ko mochok matin so nyo wacho no rata matek mondo mi oriuji and I believe ni Ruto mang'eyo by 2027 opposition ya donge ji moko achiel kata ariyo to tok mano koro ngene ko kelo ji mang'eny to ko interest bedo mang'eny kokelo wawunde ni Kalonzo dhi biro Gideon Nyose biro samoro yudo Matiang'i bochako biro samoro Rigathi bo nyalo biro kech siasa ka gima ka wuone dhi ndogo kinya chiwo ki siasa ka oknya to ni ng'ane ok nyal siasa is purely interest anya kata go ka wuono mwa keth gi mwa go TV gin kech interest to kiwacho ni bwana utako koro wawe ketho TV ni dwaramo ni ana mia kamera bas kinyi wan usip makoro chaka tie wanza koro mane politics siasa onge gimi luongo ni permanent enemy onge diasigu musiko onge usip musiko gimusike siasa and the only permanent thing in politics is permanent interest. That is the only permanent thing in politics. So why expect a lot
Okay. Koro an gima duong' kaka oganda, an gima yoga oganda ni pod okia gima iluongo ni ber sirikal. Wan pod wagore, kene ji laro kingpin. Kingpin, mago gik manono. Wan PS remro molo nyiso gawa ni our main focus en ni Ruto bedo re-elected. Nikech dong' sani wan gi kingpin mar Raila Odinga. Dong' pod wamanyo sirikal. Onge kama iwacho ni kingpin ogero ndara. Onge pesa, onge kama ndara migero gi kingpin kata gi party. The only thing magero party, magero ndara en government. Yes. The only thing manyalo kawo nyathi sikul matere en government. O gima kelo kembe mager kembe en government. Okay. So on that end ni wariwre Ruto. Agenda maduong' onego bed ni kaka oganda Luo warigo Ruto. Are we going to deliver in 2027? Maka Ruto dok election kech Ruto bo dok bedo president kendo. To wacho jolalawa ato koro nya miyo Ruto kayudo kujo maber ka you can be trusted. Miya kura mang'eny. Koro meda uru koro amiu magi mato kali bono kwa miya kura mang'eny. Wanyalo yudo casualties moko. Samoro positions man koro kibe nyalo mawa. Fine. Wang'eyo oganda Luo e seche mabede ji timo andika kaendi last general elections ne 750 mag kura nonindo. Sani ochiwwa mas sani miwa continuous voter registration and ing'iyo piny Luo kaendi chal ka gima odhi kidam. So magi duto te kwang'iyo nyiso ni samoro pod ok wadhi hit target marwa kaka oganda Luo mondo mi wan bende wago kura ne jowa. Number 2, samoro kata jatend piny kayo bende samoro omor godo niendi bende samoro ok wanyal dhi chako miye kura monego bende kura wachako miye. Ang'o ma onego tim ne oganda Luo mondo ging'e ber mano mar dhi go kura, to kapo ging'e ber mar go kura, ber mar bedo gi kura no mokwongo. Ingini ber mar bedo gi kura onego nenre kuom jotendwa mwayiero. Nikech ingini kane go kura, kane go gokinyi go kura ne MCA, samo neno zip ne kane ng'ama ing'eyo. To nyaka sani pok okonyi kata pok en okonyruok moro nikech nitie inyalo konyi as an individual, to inyalo konyi through community. Nyiso ni MCA nyalo biro to konyi as a person ni mato sako miyo pesa kata miyo school fee. Oro nyalo biro gero school kanyo ma nyithindu isome. Koro loko kanyo nyithindu isome tie yien. Koro nyithindi be so koro nyathini cha ben among students kata pupils masomo e kombe mo gi classroom mar MCA ogero. So ingini kama jopiny ok ne. Koro kone ber go kura. An be ber go kura ni onere ga masa mato nigi shida. Samo yudo ka ndara. Ano kata jomoko tingo maiti ndara mron timel ma katito ka Awase. Jomoko tingo maiti e koro gimoro be nano Kisumu West ka. Ini pa ng'ama tingo maiti ni manso ni koro okia gi omiyo onego go kura. So jotelo ko onego convince japiny ni kigo kuchi kawuono to magi monego ne. Omeno ko mijo gini abich ok nyaka so ni abich gi dhi tema gimitimo onge ura. So gima ne ka jowagi kung tim jotendwa gi. Yes. Gimijo kura ginu ni geno. Geno ok nyalo bedo 100%. Ko yiri kaka jatelo moro amora position moro amora mantie. Mi jak piny one ni to an manyo yier ng'ane ni. Ang'o maber maka ng'ana nikech japiny ka ni ka koro sako nyo yier gi within these 2 years. To setimo 1 2 3. What about ko waja wagone ko ni koro odhe miyo mang'eny. Chalo kaka mar William ni. Ke joluo pok no bede sirikal igni teto mathis manyo wabede ni wan ga affordable housing kene wan gi paya wan gi deche manyo keti dhi go lam wan gi jomo semitije wan gi appointments modhuro so wan gi geno ni koro duto semiyo gino ni geno ni kare kwacha komede kendo gik mang'eny bo biro so jotend oket geno kuom japiny ka duok in short ni jotend oket geno kuom japiny mamiyo japiny feel dawa makanya gocha nyabero ni kare kaka team ma jaiga 85 ni poro ne gadhi go kura mondo me wang'ni to hospital ma bath dala makanya gwal koro nyabedo ni kata ka tuo koro kata nyakora cha gisimu notera Kisumu anya kata dhi hospital kata tuoche kata ithiedho kanyo te duogo ot koro geno ne ma pod jowa poko keto kech jomiyiero gi kose yiergi to en koko to gin dawe liete to en yanyo ng'ama opposition leader yanyo Gachagua sani ok nyal konyowa oganda Luo wacho ni kene dhi time nade ok nyal konyowa kech mano de ka dhi kelo yath e hospital moro mantie Nyangweso kata mantiere Alego Usonga kose yiri ka gavana tim tiji ma gavana ng'amo yinego siasa matek en senator ke senator ema onge gi responsibility malich ahinya en mo yinego siasa but iyudo ka gavana oyier to instead of delivery en oyanyo jotelo moko manitie ng'ato dwa kichung' kode ng'ama chung' kodi ok nyal golie kom nyaka 2027 ing'eni ng'a chung' kodi ok nyal golie kom kech onge kom modong' nono nikech ng'ama moni tich be nawinjo ka ndalo moko ne MP moro wacho ne gavana moro niya
isiko na moniti pok yoda kitiyo go kimedo ka bede kombi moro office na koro atamras ni ok sign budget gimoro ok sign because ngama moniti chen ngama koro yodo ko biro office mo bede kombi mo loro dot ok nyal donjo office ko inene gi freedom gi gimoro budget ngongi timo sa ka MCC ko kala budget otimo na oversight role so jo ous ne jo geno ano bed geno madieri mimiyo ng'ato wacho ni kawuono wayiro governor ni first term second term kwa miye to nyalo timo ma tok ni nena siasa throughout watieko sako to ko watieko to ara ne ng'iyo kamera kaendi to iwuoda go ganda e weche gindi mag timo ndika mar kura kata ka jogo kura tiwuona bende gi jo siasa ben sirikal bende at least gima inyalo jiwogi e wach ni endi ka watieko then your last remark ero kamano ko watieko ta wacho maber ne an kaka Charles Osako an achiel kuom joma nie sirikal William Samoei Ruto kena seno ber mar bede sirikal mar William Samoei Ruto gigni 3 mosebeden so akwa jowa kama ni onge gibiluongo ni WhatsApp kata Facebook polling station wakauro kora an maduong' moloyo an weche mag county ga ngogi be wantie kata sani wan governors gi MPs to pod wathagore ko ganda luo gima duong' madhi konyowa te e konyruok te mwadwaro en ni wadhi yudo konyruok e lwet ng'at miluongo ni William Samoei Ruto mane jatelo mwadhi yudo konyruok e lwete omiyo William Ruto osemiyo positions te monego miji e sirikal maka ne Raila Amolo Odinga ne bedo president samono kwado ndo bedo magi presidency samono kata magi minister moro achiel kata ariyo kaka William Ruto nigi magi ministers ariyo gwenge kocha to ministers te mapogo piny mamiyo ji winjo maber te omiyo kaka joganda luo omiya kwayo ni mae sa manyaka wakaw kura nyaka nyathini manyawo timo klas 8 kata klas 12 manje higa 18 no register okaw ID to kaw kura mondo kama 2027 to wagone William Ruto kura mar Thogol jolulu ngone Thogol mondo mi kodonje 2027 no to wach ni joluo nyugona miu positions kod kogona kura kawuono un gi positions kawuono ukelo kura e mesa omiyo maendi positions ugita retain kech wagombo ni mondo moving forward pod reyo bede PS mar interior pod mbadi obed minister mar finance wandai pod beda make jogi teo bede positions mag interior ni oro mergi ogi bed malo ne positions gi to kik duok gi chien to ma buma timore kwa wuok oko wangado kura to kik wangado kura kende ingado tibedo ready mar go 2027 ne the right person ne jotendwa man Kisumu gi Maluo Nyanza why sasa mag dondruok mang'eny kech gimi wamanyo sirikal en mondo wasebedo kwa manyo sirikal mondo wayud dongruok kawuono wan gi budget chairman wanya nyise ni ket mandara ni jenyo seketnwa wan gi CS mar finance wan gi CS mar energy wan gi PS mar interior gik ma wanyalo timo te koko ganda gimiluongo ni duol moro los mar go siasa cha ok iko bed duol mar go siasa kende obed duol ma kan reach out to these offices mondo japiny mani piny kabisa ni obed gi winjo maber kik wakaw ni kawuono governors wanindo ni gin ka gichiwo gokinyi to gimanyo Faruk gone gi Ken women empowerment gimanyo Ken nga gin pesa gidhi gi link ka gima koro gin gima gitimo onge en gima rach ni koro awol governor nyalo luongo Oscar Sudi mawuok MP ka mondo bi ogora mbeka to MP ma kata Nyando kata MP ma Kisumu West kata MP ma Kisumu East ok nyalo loso function ma mare mabedo piny winje maber inso onge ga location ma imiyo MP ma Kapsaret mopogore imiyo MC Marongo onge location imiyo MP ma Kure jogi te manyo yudo pesa ma the same watigi the same network mondo wambe seche ma wambe wabede ni anika una winyo ni MP moro kata manyakach oluonge bedo chief guest uluyani embotero pesa ne to ido ka jotendwa maka luge kawuono lingthi gin gigeno kuom jotelo ma oko to wan gi nafas mar tich kawuono ng'anyo chama miyo jo ok los pesa gi tich kawuono wan gi nafas mar tich wan gi kue moromo omiyo wambe wak sama jogi kapoko jogo wadhi warich gi out to wambe walose maromo raput mar oganda luo miwache ni kawuono to rone mane en chief guest kamoro kama kata Duma kata Otiende Amolo mane chief guest to tere pesa kama to joluo lile mobedo to wago arambe ne sikul ke arambe migo ne sikul en ga skul achiel no jumani ko ka jodhi go arambe ne sikul to mar ogande walo kikala ni wadhi Kisumu boys wadhi Nyando wadhi kuone moko mondo at least ok ni wago ngot jomoko en ni wa make sure ni japiny ma common mwananchi nyalo ng'e ber MP magwenge molo bedo ng'e nikech kata kawuono kipenjo Kisumu kaka tieko iro ka kipenjo ni ng'anyo garambe the last 2 weeks apa ni ng'ama no garambe kana Oscar Sudi njo garambe Murono MPs wagi moko be obiye wagi maduong' mathago ben manyiego wayiere ni jo wanyalo bedo kamoro wayie ni Wandai nya bedo waziri wayie ni PS matis mar ji okian nya bedo PS mar interior kech ko to sebet game ok nya gole so that watigo opportunity ni mondo wakony go gandawa kwa timo ma to bubedo gi mor kech kinya yudo ka koro nyakwar madha ogolo kata logo obedo CS obedo PS odhi CS koro nyakwar madha kaw kare kanya health
wabedo gi PS mar ICT be wuok mana piny nikech wambe wan with the best brains manie media ka omiyo mane kwayona and joganda be wambe kik wabed ne wambe jo siasa mondo odhi onyiswa ni wadhogo kura. Ja siasa nyalo nyisi kodwa ni mondo odhi oti kodi. Imbe wuogo oko gi teko ni mondo idhigo ikaw kipande ikaw kura mondo ing'e ni imbe in gi teko mar wacho ni ni mheshimiwa ito kato nitiyo marach in wagoli to kinya golo mheshimiwa liel kionge gi kipande. Okinya sio mheshimiwa WhatsApp kionge gi kipande. Okinya sio mheshimiwa Facebook kionge gi kipande. Mano iketho sa dhi kaw kipande ise mheshimiwa gi kipande ni sio mheshimiwa Facebook gi WhatsApp gi liete. Yenago niro kamano sako kuom thuolo mar mikao kata bedo ni watime matin lakini wagomba kabiro luongi chieng' moro mondo wang'i kaka President William Ruto osedeliver ne e piny Luo kata kwa were gi Kenya mangima e piny Luo mondo mikoro ja piny ong'e ni kare kata kwa dhi e kura ma 2027 to mae ng'amo nego beni wachako asiro nikech 1 2 3 biro luongi mondo next week anyini mondo wachako gane mbaka malach ahinya weche go ni mag kaka President William Ruto osedeliver nyakoro maga jwang' obedo ka indi koda ka Charles Osako June weche go ni mago mag timo andika kata ndikruok kaka jago kura piny iloyo kata piny nyago gi bura ma koponi oketi to miyo bende mabeyo biro lweny ber nikech onyalo miyo yudo gimidwaro kaka in ng'ama ohere to onyalo kelo chandruok maduong' ahinya ne ng'ama ok ohere kendo bende kata in midware no onyalo kelo gi chandruok mbaka kogo to miyo kata ka peke ni kamoro kata ka wachiel nyalo bedo matek kamoro to weche gindi nyalo losi ma gik moko mabeyo chak bedie mane momiyo kinde ka kinde wawere kod lwenje manono ma ok nyal konyowa to wabed jogo mohero mbaka ma kata koponi ng'ato dhini marach kata koponi gimoro kosore kata koponi ok dhi maber to ugo mbaka to nyago weche to bede yo ne man makare ang'o matemo wacho en ni kinde ka kinde wae lwenje moko manono ma bende ok nyal konyowa manyalo weyo kwa wito ngimawa wanyalo miyo wawit kata mana ngima familia magwa siasa en gino mabiro siasa en gino makadho kawuono kwa gore ne siasa to kiny ng'ama biro konya onge kawuono kata ka ok en mana siasa kalwenyo moke kinda kodi to wagore mwahinyore ng'ama kiny no konya onge to in manyalo ringa biro iri ng'ama kiny nyalo konyi onge samoro nyime nyalo ringa biro iri omiyo kinde duto wanyaguru kwe to wagouru mbaka nikech mbaka maloso gimoro tok thuolo machuok wan kaendi koda ka mheshimiwa Kako wago koda ka mbaka kaendi okiny masani endi e weche gendi mago mag Manyata bi wagedo kaendi mar bedo bende gi mheshimiwa Jane Manuche ka achiel koda ka Okubasu oduto mondo wago kodgi mbaka okinyi niendi mano masani kik idhi mabor. Get ready to elevate your business